Machiegni kendo nyakuorom Gajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Higa orumo kendo mae higa ma obedo higa mokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto obage twak kod riwruoge mag jopuonj kendo golo singo mopogore opogore ka jopiny penjore ni be singogi biro chopo kare. Judith Omondi obedo piny gi jagoro mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET Akelo Misori ka gimenyo dongruok ma jopuonj oseneno higani kaachiel gi ywak ma bende pod nitiere. En 13 dwe mar 9 higani, jopuonj mawuok e riwruoge ma opogore opogore ne oyudo thuolo mar limo kar jot mar jatend piny William Ruto, kendo ka twak ne obedo mathoth, mane owachi kendo mane osingi bende ne osingi. Walimu wanaenda kufanya nini State House? Mbona hii mkutano inafanyika State House? Mbona sijui nini, maswali mingi? Mimi kwa sasa ndio mwenye hii boma. Ndio. Wabedo piny kod jagoro mar riwruok mar KUPPET Akelo Misori kendo wamenyo lemo mar omoni ne okelo ne jopuonj ahinya to manie bwo riwruok mar KUPPET. Motelo ne romoni, Akelo go rameny chien kendo lero kama ne gichako nenie ler kinde mane gigose e winjruok mane dhi medo jopuonj osara. 2021 ne omiwa pesa ma nuasaina document mane onge gi pesa koro jopuonj ne ng'ur kabisa. Kane gik mid-year this year to pesa ne okoket kate budget, koro ywakwa ne umorore. Koro jopuonj noyudo between 5 to 29.5% mar salary increment. Mano en a big stride. Romo mar tarik 13 kar jot mar jatend piny bende ne okelo lokruok e okumba mar thieth ma sani jopuonj tiyogo kendo gitieko dwe okumba mar thieth mar SHA. Kalamogi maduong' en ni mondo giyud thieth ma owinjore e ute thieth duto ma ok ong'adgi oko ma dhi e ute thieth moko. Kochakore 2015 nyaka sani wasebedo under management of a private insurer ma no chakore gi Ion, then Minet Insurance Brokers, then MKL. To wadwaro ni mondo jopuonj owuok in irrespective kama odhi thiedhe, so long as ni en under the cover, mondo jopuonj othiedhi just like any other person mowuok in any facility. Kik uriti nyaka obed ni en referred, tikech kodito kamano to koro jopuonj dhi hinyore. Iko mar jopuonj pod en gima gipuoye e sirikand William Ruto. The teacher gap nobedo bridged to some extent. Teacher gap manobedo bridged how? Kane wan gi transition mar junior school, ne the government nondiko mokwongo 56,000 teachers. Kaito 56,000 teachers kendo gichaki mero 20,000 teachers. Ma sama kuro wawueni wa hope ni the government buru chako medo 24,000 teachers. Mama no dhi miyo wabedo gi 100,000 teachers a period ma romo 3 years kende. Mano gima pok otimore e historia mar Kenya kaluwore gi employment mar teachers. E romo mar jatend piny, kata kamano ne ng'uro neno ng'ur mane okolosie nyaka chieng' kawuono kod jatend piny kata mana telo mar migawo mar somo. Ywaruok manitie e kind jopuonj mag junior school kod telo mar skunde mag primar. Kuom kinde jopuonj mag junior osebedo ka ywak ni thoth skundegi ok yud dongruok maluwore gi omenda ma ichwalo ne jopuonjre ka jopuonjre. Capitation, for example, provides that every school be provided with electricity. Every junior school, there's electricity, there is internet. It has to be provided. But it is true that many schools don't have those things. And this is the third year. A huge percentage of this capitation is not doing the purpose that is supposed to serve. It is serving individuals. Unapopatiwa pesa, unapopatiwa kitu cha serikali, lazima kuwa accountable. So we also pushing for accountability. Yeah, because right now the government and the TSC is more concerned about what the teachers doing, but not for how the learning is taking place. Akoro dwaro gi maduong' en ni mondo omigi telo mar gi giwuon. Keto ni jopuonj mantiere that level bedo administered like this. Ok en gima tek at all. Nikech aparo ni Judy ing'eyo ni
wan gi Kenyatta University ka, kata mana Moi University ma Eldoret. Kidhi kanyo to yudo ka nitiere Moi University Primary School. Kidhi Kenyatta University Primary School, mantiere gi head teacher ne ma ok report to the vice chancellor. To gine compound achiel. Onge gima tek mondo wabed gi separate administrative unit mar 3 distinct, nikech sani senior school dhi bedo gi classes 3 kende. Wach mar miyo japuonj ting' mar puonjo kit somo mane otiegore ne bende kupet koni nyaka migawo mar somo kaachiel gi duol mandiko jopuonj rangi. Curriculum no se change. Curriculum mo change ni dwaro nitiere appropriate personnel ma facilitate the learning areas mo be established. Nikech sama ne curriculum design iloko subjects, areas, content moko mantie form 3 nitie nyaka grade 8 sani. Curriculum content, subject content nitie nyaka grade 8. A learning area mantie kanyo, kwan mitimo kanyo ok gin kwan manie form 1 chon. En gik mobedo brought down. Kato kendo wan gimiluongo ni pathways. Mondo wa establish a pathway, a foundation for pathways for senior school, nyaka ibed gi jok ma ready to lay that foundation well. Kakoro waloro higa kendo wadonje higa manyien, kendo pod warito mondo mi piny owacho oketie chik paro mane ogol kod ripod Profesa Munavu, moko ma osechak tigo, kata kamano pok oyang kaka pende chike ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Joala mag